yake nyaka wa support gi. To ka wa support gi to nyaka wa penjire the very honest questions. Nyaka wa penjire penjo ma wasebedo samoro kwa penjore mana kwa kuodho. Achiel na wacho ni nyaka koro wa sanitize politics magwa. So komwadhi mwatuombe ma wan wasiko mana kwa tuombo duro ne. Wangni erogenzi ochake wachakie. And mano endo miyo waketo wabunge wate on notice. Abo chako gi mara Makebera Mwalimu Orero. Kamo bedi ong'eni tie jatend Jozen Zima bende biro manyako tim gik monego be notim. Ma NCPA Nyamolo. Ma NCPA wakili Nyamolo. Wuod bungu. Kamano. Omiyo wawuoguru watimuru gimomiyo watim. Giselet wa down but ok wanyal donje bunge wate jomwatero go mondo okonywa. Accountability is key. Erokamano ya CPA Ken Nyamolo wakili kunruto matoko doka chelo kodaka CPA Rikodera en moro maronyo koro mogojwanga wan bende koda Sheila Olang mane uture koda chel kachiel kuwoka Brussels Belgium. Erokamano ya kumtwa kodwa Sheila okinyi makone chenro mara mbakoro mane makelo giko na tae chenro makawuono kantiere kod nyawadwa Joyce Oduor Alex Obado. Erokamano ya kod langi duto ko jofwambo duto e county ma Homa Bay, Migori, ntiere sigana moro monego bedni waluoni kanyo, Mombasa, Kisii, onjo kata ma Kisumu. Siabe niti gimatimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano de waranga achiel kachiel gigo mobedo kata katimore county mano ma Migori, mabedo osebedo kata